Kata kuo matimore kacha e mbui ma ng'ato nyalo biro kacha to mi miriambo to iyudo kata kichiwo kata document mari moro ma ne inyalo kano tinyalo ti godo mondo mi ogol kata pesa e account mari. Nitie macha mar identity theft, nitie mar cyberbullying no kod mar child exploitation. Mokwongo kara nyithindo kae kamoro ma bende giwacho ni nyithindo ka nie mbui onego bed ni iritogi. Identity theft cha kik nen ni ng'ato okawo profile photo machal gi mar babagi okone ni ero aya ni nyara in kanye bi kama chal kama ichopo kanyo to Osekwali. Ilal kata mwandu ma in go kanyo ponono bende odhi machielo mantiere kar ka madani mondo mi ilernwa nitiere new forms mago mag cyber crime kod digital fraud ma bende nyalo bedo ka ni oganda moko pod kia ma bende kidonjo kar ka ma achiel kuom gigo ma chikni giwacho ka ni en moro ma dhi bedo kata ka sani ochung' moko kuomgi iwacho ni en suspended moko kuom sections mag cyber crime, iwacho ni Computer Misuse and Cyber Crime Act, Act, ni. Odhi chalo nade new forms gi to bende waikore mar ang'o? Adier lony osebedo ji tiyo kod mbui kawuono itiyo kode mar yanyo ng'ama chielo kinyi ni miyanyi kode mana kama intiere kode kaachiel kachiel kaachiel koda ka websites ma giwacho ni promote weche mag terrorism, cultism kod child abuse. Adier Cleophas, king'iyo chikno, an gima mokwongo akwayo jo Kenya ni mondo wasomane chikni mondo wawinje maber. As much as ni osedhi e doho ma doho osechungo implementation mare, but mano should not be the end. Onego wang'i nikech king'iyo kuonde ma sirikal ne timo kaka iwacho digital fraud and scam gi, Cleophas, wanyisi ni odiochieng' kodiochieng' nitie fraud matimore. Nitiere moko ma wawinjo, nitiere moko ma ok wane, especially kidhi e institutions machalo mag finance institutions machalo kaka banks, SACCOs. Ineno kidhi e kuonde ma store very sensitive data, nitiere online scams mang'eny nikech inwang'o kata ka iweri gi kampuni mamoko gi inwang'o kaka in, kata in individual ibiro yudo ka ng'ato oro ni message ni I'm so and so, simba cha notimore nade, odhi off, adwa ni iorna pesa e namba ma kamae. Nitiere moro ma ti idhi inwang'o koorni ni ati tenants wachenjo account number mar chulo rent to sani wadhi tiyo gang'o, wadhi tiyo gi